Obila ma Kasarani pedho jariemb nyamburko moro mane omaki e video kamonjo obila marito apaya e junction ma Mirema e apaya ma Kamiti Road. Achijno matipo ne omako kamonjo obila no gi ngum kod gwech pok omaki kod obila manyaka sani manye. Jopiny manodonjore mar lawe e kinde mane ogo obila no. Report mar obila lero ni jariembo no ne rikodo lokona kama chiko koyie kendo mano emomiyo obila no ochunge mar kaone okang'. Obila no nodonjo e nyamburko mare kendo miye chik ni oriemb nyamburko mare nyaka tesend obila. Kata kamano ilero ni jago no ne owuodho pand lweny kendo icho godo obila no. Ne omedo lawe gi ngum kod gwech kata bang' obila no wuok e nyamburko mare. Achich machielo mane nitiere kod dereba no to sani osemaki.